alafu unawekelea. Kucheza ni 99 bob pekee. Geno mar tim mar Equity ka okombe mar tuke handball mokelo kanyakla timbe mawuok Afrika ma ugwe gi diere nogore Rwanda bang' wito tugi mar ariyo tukego mibage lap manyayo. Uganda Prisons noloyo Equity gonde 33-28 odiochieng' ma kawuono bang' tim mar polis manowuok e piny mar Rwanda loyo gi gonde 24-28 e tugi mokwongo. To kata odoko ni Equity notelo gi gonde 18-14 dakika ma 30 mokwongo, jatugo Gilbert Ojok noloyo gonde 10 kendo konyo tim mar Uganda Prisons yudo loch. E duoko mamoko, tim mar Evergreen mowuok e piny mar Uganda noloyo gonde 40-28 gi tim mar Rwanda Police, kaka NCPB noloyo gonde 33-31 gi tim mar UPDF mowuok Uganda. Nyidendi ma jolweny mowuok amodhi gonde 35-35 gi tim mar Kaja mowuok e piny mar Uganda. The games have been tough, comparing the championships of all games. I can say yesterday we had a hard luck loss. Today we came prepared, but hard luck was not on our side. And to the last minutes we were not so much intact into the game. We made mistakes and we paid for it by loss. It's quite challenging, but you have seen today how we are working. Yesterday we lost slightly because of a small mistake, and we had to rectify it today. That's how we won the game.